Inyalo. Why can't we also be helped here? Jagoro maduong' mar duond bura mar ANC Omboko Milemba okwedo weche maliekore ni giwuoyo duond burano. Milemba owacho ni ANC nitiere twak kod duond buche mamoko mondo mi giteg riwruok mar Kenya Kwanza. Jakom mar ANC Kelvin Lunani to wacho ni gibiro bedo kod twak gi jokanyo mag ANC kapo ni ifunjo duond burano. Sub-counties structures ndio tunapanga sasa kuweka ile ya 18 kwa sababu tulikuwa tuna zile za 99 pa wale MCAs wasaidie kwa ku open office. We are fighting those who are in office and we could be doing very little about ourselves. Mimi naona uoga kidogo inatokea hapa. Oh, chama umepata majina mengine siku hizi inaitwa folding. Sijui kama umeenda kwa Google ukaangalia meaning ya folding. Folding ni kama karatasi ile unakunja na unatupa huko. Chama kiko imara, lakini chama kiko ndani ya Kenya Kwanza. It's a decision we made. Some people never believed in it, but it worked. And we must be proud of the fact that it worked. Anytime there is such a thing or a collision or a merger, we must have a way of blending and coming up with one team. Na sisi kama policy tunatembea kwa kiwanja, tunapata maono yenu. Kuna ile technical team ambazo zinakaa zinaangalia kikatiba. Busia hapa lay strategy, tuanze kwa boarding station, to recruit members, tufanye nini, tusonge mbele tukienda, lakini ati tumekaa pale 2027 tutakuja January. Seneta ma Vihiga.